October. Kapurogyo mago mag thieth nyakoro mga jwanga tere nyake kaonti ma Migori kama Migago mar thieth e kaonti no yango muoch mar tuo mar nyaldiema bang' ji adek oyud kod tuo ma kamano. Jatend Migago mar thieth e kaonti no Julius Nyerere owacho ni kuom ji 6 mano opim adek kuomgi oyud kod tuo mar nyaldiema. Nyerere wacho ni kaka Migago mar thieth giseoro apisas mag thieth mondo miolu familia mag jogo ma oyud kod tuo mar nyaldiema mar dhi nyime kod pim kaka yor achiel mar geng'o landruok mare. Omedo ni gisekawo okenge mathoth mago mag geng'o tuoni ma oting'o chiwo yedhe mag thiedhe ne oganda ka koro gikwayo oganda mondo rit ler. Jatend Migago mar thieth e kaonti ya Migori bende okwayo jogo ma uso chiemo mondo oti gi yore ler. Giyudo to ok onego giluor ahinya nikech jok mane obedo admitted gi ibiro golgi machiegni gidhi maber. Wadwaro ni jomodong' kik bed ni nyaldiema nyalo yudo gi nyaldiema komaki tiking'o ni kamiaye be olil. Wadwaro ni kamidake cho bedi kidhi konyori dhi e cho oko pi mimodho nyaka bed thiedh maber ka ok inyal chwake kionge yien tikawo biro e osiptal to wamiyi yedhe minyalo tiyogo gi pi mondo wageng' gini. We've released our teams. We normally have surveillance teams at county level, at sub-county level, and at facility level. So these teams are out there, even looking for any suspected diarrhea, not really cholera, because any loose stool that is passed by our people, they are looking for those people and reporting to the nearest facility. We are calling upon the heads, the principals, and the managers of the schools so that they can be vigilant and take preventive measures, hygiene measures, especially in food preparation.